Jaramogi Jwang. Machiegni ratil kaka ono warango Kenya ratil. Odhiambo ma kawuono elo George Bati Dadikul adhi bedo katai e twak mar ratil. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar ma ukeu nyaka Chisango. Mana ndalo manok ahinya tok ka jatend piny Kenya ne owuoyo sirkal. Mago jotend migepe duto nodhi dala. Jogo manodong' e kuku mar telo. Mano duol mar telo pacho kae kata cabinet. Nodong' mana jatend piny Kenya, jalupne Rigathi Gachagua, kaachiel koda ka jatend migepe mabende jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod pinje maoko Musalia Mudavadi. Bang'e modong' nodhi dala duto. Mano keto sirkal kama chal nade. Osewacho kanyo mondo mi olos sirkal kata jotend migepe manyien odhi sumo paro kawuok migepe ma opogore. Madhi kelo kanyakla cabinet kata kuku mar telo mapacho kae obed kod ji mopogore man gi lony mopogore to bende iye kanyo wadhi bedo gi thuolo mano mar neno kaka oganda mopogore bende dhi bedo ka telo mapacho kae luwo kata waneno kama ochome. Twagno ka bede Kenya nyakura Jaramogi Jwang ne mar ratil nyaka wane kama oyiengore. Otieno ma kawuono an ka kod yawuot luo mabende donje studio mar odhiambo ma kawuono mondo mi watwagi achiel an ka kod daktari Julius Juan manen jatend kata jagoro mongirore e migawo mar somo e sirkal mokalo oyimore kendo machiegni Ramogi TV. Oyimore. Chenro mar ratil nyakura Jaramogi Jwang bende antiere kae kod Kennedy Obuya. Kennedy Obuya en jakom mar UDA e county ma Homa Bay. Kennedy Obuya oyimore kendo machiegni. Thank you so much. Wachako mana gi kae. Jatend piny Kenya nowuoyo sirkal, jotend migepe odhi pacho. Tiere paro mar kelo jotend migepe manyien mana ka twak osebedo mathoth. En twak madhi bedo wi ang'o. Gin to jogo nego bedi golo gi kama chal nade kuom ranyisi. Mokwongo lendo ma jatend piny Kenya ne yudo yo machal nade. Erokamano ahinya owadwa. Moloyo maduong' ago erokamano ne ker kuom chiko ite ne piny. Mobedo jatelo otur ka yuluore gi ywak mano achien kacha mar yawuoyi matindo to gi jo-Kenya, thoth jo-Kenya mane neno ni bill mar tax ma 2024 ne miyo ji atonga mapek. Ago ni erokamano kuom mokwongo golo bill no set it aside mo decline odwok e bunge mondo mi koro dhi mondo mi wang'i orum chotho e bunge. Kendo ago ni erokamano kuom tur mar winjo ng'ur mar jo-Kenya ni cabinet mare nitie kama rot nitie. Golo cabinet mo dissolve cabinet mare mano en gesture kendo en ranyisi ni en jatelo machiko ite ne jopiny kendo yie mondo tine jo-Kenya kaluwore kod dwach jo-Kenya ka nitie i katiba. To an kaka Obuya kaka jayudo gino mora mokalo nikech mokwongo ja-Kenya, mar ariyo jaluo, mar adek ja UDA. To gik ma affect kaka jaluo. Ma affect jaluo mora. Tigi ma affect kaka jakenya. To en morna ni jatenda oyie moyawo dhode malach. Nyaka no rit ma ji dhi ng'anyo ma ngima moko lale koko owinj dwaro gi moko kuom ikech kata motelo ne ng'anyo ne nitiere ng'ur mano osewacho ni ong'e gik mathoth moingo jotend migepe ge moko mantiere iye kanyo. Erokamano. Tiye na dhia mbele ka ok ng'uka. Jatenda en ng'ama chiko ite. Kwang'iyo history mag kere Afrika ka kata mosebedo ge Kenya ka, mae president mokwongo yie bet gi ji, e president mokwongo dissolve the entire cabinet, moyie yawo dhot mondo mi obed piny. An arwako gi chir the gesture goodwill ma en godo mar yawo dhode. Mokwongo gima dwa ni ng'e ni dialogue cha ok en gima obiro nikech ng'anyo. Dialogue en gima ncho chakore ndalo ng'anyo ma last year mar Azimio mane oket ad hoc committee mane timo bura ei Bomas ka golo paro maliw monego be ni Kenya dhi kama nade. Twak manobedo yana yes. Mano kanyo manobedo report no segol. Twak yes. Matie sani. Yes. Jok mane twak ok dhi bere twak masani. Nikech yes. Twak no biro kalore gi ng'anyo mana dier koso. Mano ero ng'anyo masani makidien biro ni jenzima ne ng'anyo ni. Ng'anyo masani opogore gi twak. En bani en timely nikech machacha en gima nosedhi osebedo katimore kopogore gi ng'anyo. Nosetime motieke motede gima nodong' nen consent
nikech ne gin bills 9. Ker nobet kata cha gi jo opposition kotene gi migosi Raila Amolo Odinga ka gin KICC mo consent ne bills 9. Achiel kuomgi ne en reforms mag IEBC ma ok apar notim nikech mana ng'anyo kende, but en timely nikech gigi te kelo chuny japiny man gi kiondko dok gi kwe. Erokamano ahinya. Daktari Joan, machiegni network. Jatend piny Kenya owuoyo kabinet mare kata telo mano mag jotend migepe duto ma gidhi pacho modong' mana Musalia Mudavadi kende ka jatend migawo masani nigi apis mare. Isebedo sirkal mokalo ka gima kama timore, keto sirkal kama chal nade to dhi nyime e yo mane kaka jatend piny Kenya koro sani? An bende aduoko erokamano kuom rwaka e mbaka madwa gi twak makoro dwa dhi mbele sani. Mokwongo adwa duoko mos makende ne jonyuol gi ji duto manyocha nyithindgi olal kata jogegi olal e ng'anyo mane otimore, kendo pod atemo medo mos makende ne joma nyithindgi nyolal mamoko samoro pod iyude kwaris maneno kadhi mbele. Adieri en gima lit, koro mano nyaka duok ni jokenya mos. Aparo ni nyaka wadog chien matin kwang'iyo ni seche duto ma nitie tungni kamoro amora, seche duto ma nitie koko kamoro amora, ka ji dwaro ni gimoro tim, mokwongo ni wakete e pim. Kwang'e ni mokwongo ji ne dwaro ni ok ne gidwa finance bill, wuon pinyno oduoke ogole. Ji ochako wacho ni ok gidwar offices mag first ladies, ogolo. Ochako nyise ni ok gidwar CASes, CASs, owacho ni mano ogolo. Ji ochako nyise ni koro ok gidwar cabinet ne ma en godo kaluwore gi kaka ji neno ka gitiyo, ke ji neno ni ok gikony wuon piny gi jo Kenya maber, gik mang'eny ma ji osewacho kuomgi. Mano bende koro nyo dissolve cabinet. Owacho kende gi dhoge ni odwa loso sirikal ma oriwo jo Kenya mangima, ke jo Kenya nyocho ywak ni corruption ng'eny, tribalism ng'eny, etc etc. Omiyo mano gima aparo ni nyaka warwaki. Tadwa mede gimoro nikech aneno ka chal ni ji kikore gi gik madhi mbele. Kanya ng'iyo mbaka ma twak manyo dhi mbele, iyudo ka ji ng'iyo ka gima dhi wuoyo ni en gir baba mwaluongo ni baba Raila Amolo Odinga. Tapani Raila nyopimo gicha maber kabisa. Ok en about en, it's not about him, ok en about en. En jo Kenya madhi bedo to wuoyo kendi kaka koro gidwaro dhi mbele. Akiena nyalo dhi mbele mbata tikete gima ndwa wacho nikech king'iyo kaka pach ji ringo, iyudo ka wuon piny koro oseyie gik mang'eny ma jo piny dwaro. To nya neno ka gima jomoko dwaro nodhi gik modhi wacho ni to koro in be koro dhiyo. Nikech mano waseneno ka ji ringo godo. Nikech mano gima wacho kata sani wacho ni en Ruto must go. Yes. Kata nyoro nyi neno ka nyoro jo kanie liel, nyoro gitemo go jakom kabisa. To gima chanda mabende wami kaka wajo, wajo Kanyanam nyaka wapar. Eru unyalo wacho nodhi. To kodhi, what next? Ang'o madhi timore ka koro sedhi? Kodhi constitutionally, tiende ni jalupne nyaka kaw telo. Kodhi e yo ma jo Kenya am sure ni ok nyal dwaro, to tiende ni koro kata jotend jolweny madhi kaw telo. Be wasebedo piny mwaparo maber ni to ka koro wadwaro ni mondo dhi, kosedhi to ang'o matimore? Nikech samoro ang'e ni gigi kelo ichwang' gi mirima gi gine, to nyaka wadog chien mwang'e ni to kama koro wachope ang'o ma ji nyalo timo kadhi mbele. And it happens ni nasetiyo National Cohesion and Integration Commission. Nadhi notera conflict mane timore Marsabit between the Boranas and the Gabras. Nadhi a conflict mane timore Tana River. Kuom jomane Pokomo ma the northern Pokomo gi joma ne ni piny koni to gi jo Wardei
gi jo Orma. Kati chopie koko machalo nade, ma ji nego machalo nade. Kata kane ng'iyo ka South Africa ne yudo independence between Botha to gi Mandela. Gimoro achiel kende manyalo ji yud mapang kaka dhi mbele en bedo piny mabuo. Nikech wuoyo ni o involve ni nyaki listen, nyaki winj gima ng'ato wacho. Titimo ne gima kisungu wacho ni reflection. Katu ng'iyo ni toire kako nyalo konyore. Kamano. Wawegi kamano network bende ma oduchi makini na bende chakore ayanga kama intiere. Kennedy Buya. Twak onego bed jatend piny Kenya bedo kod oganda mopogore opogore telo mondo mi ora jatend migawo mabiro dhi chalo nade e kinde ma intie sani. Wacho ni odhi somo paro kawuok kata kuom duond buche mamoko. In jakom mar UDA kaunti ma Homa Bay. Bende kibaji goyi kata luoro de dojni ni duond buche mamoko dhi donjo kendo los kod jatendi ma en jatend piny Kenya. To kiti kama chal nade kama usebedo kukedo maliche nya mondo duond bura mar UDA ochung' motegno. Erokamano. Achako kanyisi ni aja Kenya. Mokwongo. Mari ajaluo. Jaluo lo. Mar adek ok jakoma aja UDA. Koro nitie interest mokwongo. Chunya moro nitie bath chunya kanyo. Moero oganda na nikech mano gima natural. An language mosewacho wan jo UDA matiyo ne sirikal, matiyo gi sirikal. Ni oganda jokanya na mondo mi obi odonje sirikal. Wan ga silent policy moro. Mawacho gi dongere kama. Ni if Luos cannot join government, we will take the government to Luos. Wabro kawo sirikal mondo ote no oganda mar Luo. Gini en a blessing in disguise. Nikech ma endi a conversation ma inform messaging marwa all along. Ni ja Luo donjure sirikal mondo wareu wuod Odongo gero Kenya. Wan kaka UDA, myself included, kaka jakoma UDA, mabe oseyier Homa Bay, ma koro represent the entire Nyanza, nikech counties mamoko gipoko timo yiero. Awacho authoritatively ni wan wayawo badwa kendo wagombo ni joluo okaw nafasni mondo donje sirikal makata mulo bende. Kik odeki nikech wan gi precedences mane jomoko nopakore kowacho ne gikalo gi dier ji mane giloso sirikal. Wang' ni da gombi na mulo kotelo ne joluo mane opposition. En bende wang' ni odhi in history. Ang'eyo ni people will speak, people will judge. But joluo se tho mang'eny ka champion change e Kenya ka and reforms. This is the time jaluo bende odonj katikati mondo donje sirikal mar Onjelo ni mondo joluo bende obed empowered. An kaka ja UDA ayawo dhot nono. Ken, bende pani magi momiyo ji nodhi ndara jumbe adek mokalo mondo mi ji odonji ji omed bede sirikal kata ji obed medo mathoth. To bende ko bedo ka iparo ni jotend migepe gi por gi dong 20 kod 2 ka mondo mi jogi omako oganda gi duto nikech dwaro maduong' mag ojende manodhi ndara gidwaro duoke nyaka 14 bende odhi chopo kare kan bende kete weche mag osara gin mathoth ma dhi ka dipo ni jogi duto donjo sirikal. Pok awuoye ni mondo med gi chamalo katiba guide ni en 14 to kikal 22. The principles mag Kenya ka led by President William Ruto. Gimora mora motimo nyaka bed guided gi sheria gi katiba and the rule of law. Mane momiyo kata gin ji 15 ema giamua ni koro wadwa duoko cabinet odok piny 14, 15 kata 16 kata 18. Kwayona owadwa ni jaluo bende bede sirikal. Sani sirikal William Ruto ni winjo ka nowacho, it is on record, nowacho Homa Bay ni nomiye ka senator mara Moses owacho ni ker ka nwami kura marom goyieyo marom ga puoyo to wacho ni apuoyo duong' kura manomiya rom goyieyo wang' ni temeu mondo umiya kaka jothurwa kucha bende miyo wadwa maraila. Koro to kata kamano notemo momiyo wa PS man gi mbi ma PS mar interior kaso miyo wa cabinet minister achiel kaso medo wa PS machielo ma trade. Gombo na ni ka namba ni nyalo medore menyiso ni dhoudi ma jaluo nyalo wuok kadhi e Kisuma be expand. That's my prayer. Erokamano. Dr. Juan,
Mae gimomiyo oganda no dhi e ndara nikech nitie gik mathoth ahinya mantiere kar ka medo sirkal kata medo dhoudi duto mondo mi obed kar ka. Ndara jok manodhiye ma gin rowere matindo giwacho ni Gen Z gima gidwaro Obuya ne wacho nyocha ka wane chero mokinyi in gi Gen Z e ot. Gigo ma gidwaro kata dwach gi maduong' ahinya ne ni one sirkal mokwako jo Kenya duto. Kama wantie ka wadhi no ka sirkal kwan gi dhi medre. Kwan jogo mane kapok wadhi wach sirkal mar kwan gi dhi medre, aparo ni diang' wabed kagima wakete matin ahinya kwang'iyo ni gima nyocha jo Kenya dwaro en mondo jomoko donje sirkal. Nikech kopo ni wadonje kata ni joluo donje sirkal to gidhi mbele gi timbe manyocha ji ok dwar. For example, gidhi mbele gi mibadhi, gidhi mbele gi wuotho gi pesa madongo dongo, kata gidhi gidonjo gi discrimination mang'eny, gik maricho ma jo Kenya ok dwar. Aparo ni mano pod wakodhi konyore kaka jo Kenya. Gima duong' maparo ni mondo wang'iyane, nitie jaduong' owacho no odwa consult widely, odwa bedo gi broad based government, to dwaro jomar professionals manyalo tero Kenya mbele. Wang'e maber ni jodhowa to tiyo ga maber, en mani kura achiel, but generally gin joma pango tich maber. Omiyo kanyo gima nyaka wang'e ni kata ka jodhodwa nyalo donje tijni, to nyaka wang'e ni gin joma dhi tiyo. Ok wang'e ni wadwa medo mondo ji obed mang'eny moa korwa kata joma ok dhi tiyo. To kapar ni bende king'iyo kaka kanyo jakom wache, jakom ng'iyo nikech king'iyo gimomiyo kata nosebedo kogore ne Kenya, odwaro gimoro ma ok nyal bedo kaka samoro nyalo bedo ni dhi mbele manye neno kinyisowa ni gini nigi wegi en kambi miyudo ka ng'ato dhi e TV ma dhi wach maber ni un ma pod udwa chamo gini wadwa medu koromo umo jogo koko biro paro jomoko. By the way, kineno kata gik makoro kelo koko gieki, en kaka joma koro sani nyalo wacho ni wuondore gieki, mane kaka nyo giwuoyo. Ka ng'ato nyalo dhi e national television konyiso jo Kenya moko ni un uonge ok un part of Kenya, pod wadwa chiemo. Koro magi gik manyo temo wang'o jiji, to magi gik mosebedo ka ok wadwar. Koro aparo ni gima mondo wang'i en ni to bendo dhi keto joma nyalo tiyo, joma nigi relevant qualifications. Of course, ka jothurwa donje, aparo ni mano gima wanyalo gonero kamano, to nyaka wang'i differently. Because the fact ni yiero jothurwa kata manya donje sirkal, ok onego bed ni inene ni koro idwa timno favor ahinya, nikech wan gi jowa moko be nyose bede sirkal. Koro aparo ni wang'iye uru kaka tiga. Kik wachal ka gima odwa tiyo kaka njiri. Ing'e kaka njiri ringo, ing'e njiri. Njiri gajore kato sechung'. Kamano. Wang'iye ne yo mamalo gi yo mabor kaka joka nyanam. Gi kaka gine dhi ringo. Bende kata kaka odhi ringo kaka sirkal nitiere kar kae, Obuya. Yes. Gima jatend piny Kenya nowuoyo mag jotend migepe ne gin mich manochiw tok siasa. Paro ma nitiere kanyo manoweyo jolony oko. Ponono jolony matine mantiere e kanyo to bende no kaka gisetiyo. Joma nodhi ng'anyo nowacho kanyo ni oyo ok dikaw ng'ama nigi lony e weche mag chike keto mondo mi oger ni lo apeyni to nitiere engineer moro ma onge tich kumoro to lony mare ni malo. Jatend piny Kenya orange yo machal nade sani ka koro manyo jogi ma bende wacho ka niero odhi manyo lony kata kopogore gi weche gi mag siasa kama gintie. Kang'iyo presidencies mag sirikende mosekalo to gi mag pinje moluorowa, an gini seche moko baga mokwongo waseneno jolony moko ma bende odwanyore kabisa. To kang'iyo cabinet level, aparo ni daktari nikech osebedo e migawo ma sirikal, onyalo siro kata be onyalo tamore. Kama jalony bere kabisa en migawo mar permanent secretary. Yes. Nikech ka maene accounting officer mar ministry. Lony mar cabinet, aparo ni gini dwaro mokwongo ng'ama oluoro Nyasaye, oluoro ratiro mar japiny gi ratiro mar katiba. Maendi ka nitie willingness, because basic knowledge mar run a cabinet, chikwa wacho ni nyaka ibed gi degree. Maonge masters gi PhD mago gi mana added advantage. To gima important ni in kaka cabinet member momi nafas, do you have the calling?
mar tiyo n'oganda. Mano ero the calling. Mano e gima onego bed ni ng'iyo kisamigoyo jomidhi gwel kogo. Gogi kogo ni to history mag jogi kama ne gitiye previously. Kata ka ne en the NGO world, the private sector, the religious sector, kata ka ne gi joma nosetiyo, kata the political arena. To gin joma osebedo karingo gi society machal nade. To be nitiere chilo moro mosemieno gi chien kacha. To bende jatend migepe mag dalagi ne gin gi chilo. Bende gik miwacho go duto ne gionge go momiyo gidhi dala. Koso ne en mana mar sundo. It is on record. Ka ker ma jatenda wacho kanurumo express gi Gen Z. Ni some of my cabinet members dak kendo nyisore to ngima to inyo jopiny to ginyiso ngima mamalo. Iwinja? Ma nyiso ni gichalo joma ok ne lit ma japiny ni godo. To kendo ditoko ni ok ni nitiere apa ni chien kata chan waneno ka nitiere ywak nowuok ma ker noloko cabinet ministers moko 12 mano change ma odwok ka. So based on that, ana kwayo gi muolo kaka ja-UDA kendo kaka ja-Kenya kendo kaka jaluo ni ker okawo time ne makik ng'ato buoge kamino lwete yo kang'eyi kaka na winjo ka achiel kuom jotendwa moko ne wacho ni ka ing'ado shares ni sirikande ni en 50-50 kura nogone Dr. William Ruto mane party leader marwa. Jomodong gin joma konyo sirikande. Da gombi ni jotelo mabiro kata josetelo mosebedo ka kiero wach mamiyo jo Kenya nigi mirima mondo dog chien mondo tur mondo wakony William Ruto tayo Kenya kaluwore gi dwach jopiny gi kaka katiba wacho. Nitiere sirkal Dr. Juan lony madwarore karka. Wadhina ka jatend piny Kenya duogo ne jotend migepe moko mano osedhi. Dwaro machielo mantiere karkae ka Gen Z bawene neno chendo otieno makawuono. Giwacho ni kik nuo jotelo ka mano osedhi. Jotelo mora mora mosegabede e migawo mora mora kik nuogi okaw new faces mondo kel ka. En gima nyalore kaluwore kodi. Eng'ono nikech koro ing'eni kanyo to koro tuomo wa joma nosedhi gieki. But wa explain maber ni kaka structure mar sirikal ringo. At cabinet, and you know cabinet incidentally, and the 22 plus the PSS. Now at 22, gini joma deal with strategic policy. Now, samudi deal with strategic policy mar piny. Nyaki bed ng'ama nigi capacity manyalo comprehend, manyalo winjo gik matut miwacho iye kanyo go eko. Nikech gik miwacho iye kanyo go eko, I must admit, ng'ona kuponio, moko gin a bit technical, moko gin philosophical. Koro ing'eni nyaki bed ng'ama kipimo gigo, tinyalo dhi somo gi kata miwinji. Ken gi wich mayot. Nyaki bed gi wich ma awinjo ka joluo tinde luonga keni njere, keni otimo jere. Bas kibire PSS, gin joma technical manyo onego bed nosomo gik mitimo go eko. Abiro miyi example. Ndalo mane COVID ne nitiere, ne an PS mar basic education. Magawa, who is a medical doctor, was the CS education. Kagwe, my is a communication expert, was the PS health. To kane gidhi a meeting mar cabinet, Teodo Kamagawa, who was in education, would give serious technical advice. Makata sechi manodwa ya school to penja 10 podoloro school. Kane wadho arado gi president. To Magawa opimo ni kaka medical doctor. Nyithindo ok dhi tho e school because immunity margi ni malo and several other factors. Koro wata gima nyalo wacho, CSS nyaka bed joma winjo gigi mamalo. For example, Matiang'i was an educationist. To kano tere internal security, nikech no se understand operations ma government, no nyalo donjo mochako ne kako nyalo deal gi kanyo. Karanja Kibich, I think he's an engineer. To kano tere internal security, no se nge kaka serikal tiyo, kaka serikal onego bed ni operate. So, nitie basic minimum of education gi exposure made waro at that policy level. Nikech below the PS, you need director generals, and in some cases you have secretaries. These are also technical people who need to feed kadimalo on decisions what they bedo malo kuno. Koro kitero ngamara oi magigi okowinji.
koro isomo ne gik moko en kodhi kanyo to en suchalo sanamu idhi goye picha onge kaka odhi kolo jopiny Kenya. To kapo ni mano gima otimore daktari ka okawo jok mawuok e duond buche mar gwero kamano kuom jogi mano bidi owacho kuom ranyisi ko duond bura mar ODM maliekore ni nitie bero nitiere kata gi thuolo mar donjo kata i cabinet ka okawo jogo maoge kod lony madwarore mabidi simi nying moro manyien ni ero wach iluongo ni rawo kama gintie jogi onge kod teko mar ng'eyo kata mag winjo gik mamoko mana kuom ranyisi ji abila gi kiyudo kendo ikele e cabinet mari pod odhi ka sirkal idhi ta kaka dwaro koso dhi neno mag koko pod aparo ni sani kaka chunya nene kata kaka pare aparo ni kata members of parliament kaluwore gi gima osetimore ok apar ni wang' ni gidhi kala ni let my people go we jogi okal nikech oseyiergi apa ni wang' ni kineno gima ne Mbadi owacho vetting mokalo chande yieno mondo honorable Mbadi wakomende for gima nowacho nowacho ni kong'iyo jogi 60% of them jomok winji to kama ge midwaro let them be nikech joka ne nigi majority koro kapar ni king'iyo gik mosetimore sani ni members of parliament pod dhi yie ne joma raoyi I'm sorry to mention nikech kata mana sirkal mokwongo cha adhi luongo nye ng'ato tawe to nitie ng'ato manokel kanyo manokel mandalo moko noket nochung' ne weche mag tugo gieki apa ni ung'eye tineno kanodonjo to ok ne donjo nene kata gik manotimo ne dhiera be ne ok obudho erokamano kena ng'aduogo ir mondo mi apare mogik bende wiye ka watieko Ken Obuya wan gi thuolo mag jood bura mondo mi orangane kaka ginya konyo jatend piny Kenya en konyo ni loso chike yo makare koso konyo ni winjo gimoro amora ma jatend duond bura mar UDA ma jatend piny Kenya dwaro kata dwache owuon gi jogo moyiero mondo mi okadhe ka kinde midhi rang jogi duto mag duond buche mopogore opogore giduto nyaka gipuodhi jotend migepe manyien madhi bedo karka logruok mane monego bed karka paro mano mara jood bura moke wacho ni kolosa IBC onego bed dok pacho and give I believe in the rule of law. I believe in independence and all arms of governance. Mabende wanya debate kaluwore ni duond bura mari bende pok osebedo kaluwo gi ahinya chike duto giduto ka osewacho ni gi nata mar chike duto kamano sachuok kamano it is on record. Chama man is on record ni jood bura masiro serious UDA ma chama ma Kenya kama is on record ni jood bura ma affiliated moyie gi UDA osepingo sirikal to UDA e chama pok ondiko ne jood bura gi barua kata ne dwariambo nikech we believe in the rule of law and democracy internal democracy of practice nikech kata nigi views ne back to your question gombona nikech ang'eyo ni one goodwill mar the principles twak madhi mbele ni obiro duoke to respective parliamentary group meetings. Respective parliamentary group meetings da kwa political parties te ma God willing if there could be an expanded government da kwa mondo mi jood bura ogo jikogno kendo wene sirikal marwa owene the legislature autonomy and independence mar goyo jogi kogno kaluwore kod ratil ma ng'ato ni godo kendo da gombi ni jood bura it is on record ni wabunge kamo fail Kenya moloyo kamoro amora en od bura problems gi te wuok e od bura jood bura cross the political divide wane moyie wabedo by partisan ke jood bura nitie seche moko ma bende nyaka iwe jak seche moko nyaka idin iti ne seche moko kamisiemoni kaka nyodhi kinyume ma sheria nyalore sani gi sirikal mantie sani kwa tieko kodi gimok nyalre onge od bura nitie chik mar Kenya tae gin gi standing order tae od bura gitim gimoro amora koluwore gi constitution mar 2010 kod the standing order mar od bura ka gifollow mano to the latter
wadhi bedo gi od bura maber. Erokamano ahinya. Dr. John kotieko tie thuolo ma oganda jo Kenya yudo twak osebedo asebedo mokelo NADCO report kinde mokalo bende moko ni to mae machiegni machielo bende koro chako odiochieng' makiny mar mondo mi one ni sirkal odhi nyime kata lokruoge mopogore opogore obedo kar ka. Wach mari mogik kotenore kod chenro mag sirkal nitiere godo gi bago twak ma. Aparo ni wachna mogik en mondo wajiw ji duto mondo dhiye e wach ma kiny chakore kiny. Osewach maber ni dhi kel yudhe 50 gi 50 nyaka jolemo wagol oko jatend piny men Ruto gi Raila waket thenge. Omi jo Kenya thuolo mondo wach kaka koro dwa timore. Yiena mondo amede ni kar jood bura kaka jaduong' Obuyo wacho. Onyak wagone Gen Z erokamano nikech giyawo wang' jood bura. Ineno kaka nyicha to kendo kik blame kata ne jood bura ma UDA kende nikech jood bura moko nitie kata mana ni koni ma be nong'ado dhi kocha. So Gen Z botiyo maber nyaka wagone gero kamano. To ka ji oyie jothuru oyie wawe bura ne odhi mbele to jo Kanyanam ongi mbele ginen kaka anyiso ginen kaka tiga. Ki ginen ka ging'i gima dhi timore mbele to lweny makoro dhini bende kik waso wiwa e kuoyo kaka udo. Nwawuondore ni gini timora atima. Wangi gini matuch. Lweny ok marwa. Lweny ok marwa. Keno Buya, erokamano nyako kod odhiambo ma kawuono kaachiel kod Dr. Julius Jwan mane en jatend jagoro mogirore migawo mar somo kaachiel kod Keno Buya mano jakom mar UDA county ma Homa Bay. Wang'e kama ratil koro yiengore nyakoro mag Jwang' entiere kori in japiny intiere gi teko mar loko gik mopogore opogore piny kae piny Kenya ka ichung' kendo kiloso mondo mi okwani kaka jakanyo ma pacho kae. Mane makelo e giko macheno mar ratil nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokeo nyaka Sango orit masane.